Oimore kamoro moro ma intiere machiegni e Ramogi TV weche manyien mago maga ng'ichwelo manongeso ni mabende pod wamedo menyo weche mabende dhi nyime mano e bungu mashaka hola mano kaunti ma Kilifi kanyakla kod weche mag siasa kabende ahinya nyaka wuono menyo mabende watimo maduong' en mano maluore kod oula mapek mabende medore e gwenge mopogore opogore pacho ka ahinya mago makaluo weche mabende wamiyo pek gin magi. King Charles Maradek osidhi e komb kingi ma Ingereza e nyasi manobagi Westminster boma ma London. To nyalo benda onge go madachop kodo kata malingino. En piny mapok nadhiga kata nyaka ni. Adwaga ni sirikal otemna ang'e ka nyathina no nigatie kosegi ni jok manotho ka. Anyuola moro e gweng' ma Komenya Raba e kaunti ma Siaya manyo nyargi mawachore ni odonjo e kanisa ma Paul Mackenzie higa mokalo. Oula ni nyaka ted ka en oula mang'eny ko chomo ndalo koth ko chomo dwe mar ang'wen ten pi mapong' ketho utewa ketho gikewa. Pi oula medo midhiero ne jodak moko e kaunti ma Kisumu masiko dar kaweyo miechgi. Ani lungani jailieta ka weche gi bende iluwo kokalo mbui marwa mano Ramogi TV e Facebook kanyakla kod YouTube page marwa. Par bende ni inyalo chwalonwa ote magi kaluwore kod weche gi e namba mar ote machuok ma en 236 nyinga jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Kanisa mar Jokopere opwoyo riwruok mar Azimio kuom chungo ng'anyo kagiwacho ni yo maber mar tieko gwandruok en timo lalruok. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango ni Kenya Kwanza siro lwedo twak kata kamano okwedo kwayo mar Azimio mondo piny owacho oyaw sava mano mar IEBC. Chris Owino bende oluwo weche gi kendo omiyowa mathoth. Kagiloso e nyasi mar sidho Bishop Cleophas Oseso Tuka kaka jadolo maduong' mar din Jokopere e Archdiocese ma Nakuru, jodolo mag din Jokopere e bwo telo mar Martin Kivuva opako okang' mar riwruok mar Azimio la Umoja ne okawo mar chungo ng'anyo kendo dok e twak kod Kenya Kwanza. We commend the Azimio coalition for calling off the demonstrations and agreeing to re-engage in the bipartisan processes. We also commend the government and the Kwanza coalition for opening doors to this process so that we can move forward. Kivuva wacho ni yo malong'o mar tieko ywaruok e kind oganda kaachiel kod kelo kwe piny en bet piny mar goyo mbaka. We reiterate the dialogue remains the best means of resolving any disputes. We pray that the bipartisan process will unlock the current stalemate so that peace and cohesion can continue to prevail in our nation. Politics can only happen when there's dialogue, when people are ready to listen to each other. It's a question of give and take. You negotiate, you sit around the table. But if you go into your own bastions and start to throw stones to each other, sooner or later you will hit somebody on the head, and then pole doesn't work anymore. Jodolo go omiyo jo Kenya siem ni tulo madhi nyime e piny Sudan ne ochakore mana kaka ywaruok e kind kweth ariyo kendo kwayo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo bed piny mar tieko gwandruok e kindgi. What happened in Khartoum, let it also be in a sense of warning for Kenya and for our political situation. The Archbishop mentioned it already. There is a lot of tension at the moment. There's a lot of accusations to and fro, suspicion. As politicians, I call about politicians also here present to sit around the table and come up with solutions for the good of the country. Korka kore, jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oyuoro e nyasino bende orwako okang' mar Azimio mar duogo e mesa mar twak ka osingo ni piny owacho e bwo telo ma jatend piny William Ruto siro twak makamano e kind Azimio kod Kenya Kwanza. I agree with the Bishop that we need to look for a peaceful way to settle our disagreements. President William Ruto has been magnanimous, and when the Azimio group reached out to him that they wanted a discussion, he said he is
is fine with it. So we want to thank the Azimio people for saying they want to talk to our MPs. We welcome them to a frank discussion. Whatever issues are disturbing them, they can address with the members of parliament. And then the members of parliament can come and tell the president and I what the issues are. In the meantime, ourselves, we are very busy. But our MPs will listen. Gachagua kata kamano onyiso riwruok mar Azimio ni piny owacho koikore mar chiero weche mag yiero maduong' mokalo kaka weche mag yao sava. And then if it is something that can be done, we'll do it. If it's within the law, we'll do it. You know, but if it's something that we don't know, there's nothing we can do. If they say they want to open the server, ourselves, we don't know where it is. Tuake kind Azimio kod Kenya Kwanza ne ochakore kendo, bang' Kenya Kwanza goyo badgi piny kendo golo jaod bura ma Eldas Adan Kenan e komiti mar twak. Azimio ne obanjo ne twak makamano ewi gwelo mar Adan Kenan magiwacho ni pod en jakanyo margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bisobe mag kanisa mar PEFA kotelnegi kod John Okinda opoyo okang' matend Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza okaw mar tieko ywaruok mayande umienjo e kindgi kendo dhi nyime kod twak e weche mane ochwal kod kweth mar Azimio ne piny owacho. Okinda wacho ni gombo margi kaka kanisa eni twak odhi nyime kendo onyag olemo mondo jo Kenya obed kod kwe mochwere. Jodolo no ojiwo kwe kaka mise malong'o mar nyayo dongruok mapachoka. Komachielo bende bisobe mag PEFA dwaro ni piny owacho otim nonro makare kendo kawo okang' mar chik ne jogo moyud kod ketho kaluwore kod nek ma Shakahola. Bishobegi kata kamano kwedo paro mar piny owacho mar keto chike mang'iyo kaka kanisni tiyo ka giwacho ni mae inyal tim kod kanisni giwegi e boma bul mar NCCK. Migosi Dr. William Samoei Ruto, President mar Kenya, kaachiel gi moluor Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, former Prime Minister, kuom timo kinda mondo mi gigo mbaka ma onge akwede. Kendo wagoero kamano ne mano, wakwayo mana ni mbaka ni gitem matek mondo kigiyie ne jowete mochung' e okang' matek ma ok biyie mondo jowadgi ema mondo wachgi owinji. Gibed motang' ne joma kamago kendo kigiyie negi nikech wan kaka kanisa ne walemo mondo giwuo to wadwaro ni mondo mbaka ni odhi marum. To mbaka ni bende kodhi morumo kamano ok wane rachne kata ka giwuoyo oko mar bunge, to wakwayo ni kamoro amora ma giwuoye weche go te nyaka dog kie bunge mondo gidhi gibed chik. Moko kuom jod bura opoyo okang' ma jatend piny nyokawo mano mar yiero aput mabiro nono buch nek mas kod sand oganda ma Shakahola Malindi. Jod bura go geno ni aput motelnegi kod jang'ad bura Jesse Lesit biro timo nonro makare kendo ma aruya mar neno ni jok mane oyudo midhiero kata wito ngimagi Shakahola oyudo ratichgi. Jod bura ma Sirisia John Waluhe okwayo aput mondo oket e ler duoko mar nonro magibiro yudo mondo jopiny ong'e adiera ewi midhiero ma Shakahola. Jotelo go medo kwayo oganda mondo beda kicha ne puonj makoch ahinya to ne nyithindo mapod ni e yweyo. Bende ne giloso e nyasi e gweng' ma Nyasumi e liend Agnes Nyanchawa mane en min jaod bura ma kaunti ma Nyamira Jerusha Momanyi. William Ruto kwa kuteua kamati ya kushughulikia maneno ya wenzetu wengi sana wale ambao wamekufa kule Shakahola. Watu wengi hata Wakisii wako huko, hata Waluya sisi wako huko, na wamepoteza maisha yao. Na leo rais ameteua kamati ya kushughulikia hiyo maneno ya Pastor Mackenzie, na tunataka hiyo commission itoe uhaki kwa nini hao watu waliuawa kiolela namna hivyo, na serikali iko hii maneno ya Shakahola. Mimi naomba jamii yetu yomo Gusii tushirikiane pamoja na tuende kanisa. Ile maneno imefanyika huko ni maneno ya hujma, lakini nataka kushukuru jamii yetu yomo Gusii kwa sababu zile kanisa tunaenda ni kanisa za heshima, na tutashirikiana pamoja kujenga kanisa zetu na jamii yetu. Watu wetu wote mahali mlipo tuwe tunafuatilia zile kanisa ambazo zimeanza kutekelezwa wakati huu.
McPherson has been operating since 2018. Kuna uwezekano watapata watu wengi sana ambao watazika. So let's be very careful. Sasa hivi tumefunga mashule zetu, tuwe tunaangalia na tunajua watoto wetu wanaenda wapi. Pode sigan Shakahola eni familia moro mawuok Nyaraba e kaunti ma Siaya dwaro kony mar chopo gwenge ma Malindi mano mar yudo ndach nyargi mane olal to ne lemo e kanisa ma Paul Mackenzie. Anyuola no ywak ni sa yomboge kalwere ni nonro mag ringre dhi mbele to pok gichopo Malindi. Rose Awino kod Jacob Mondi gin jonyuol Linda Adhiambo ma jegni 24 manolal higa mokalo kano wuok dalagi Alego kochomo boma ma Nairobi to no yudore gi ng'ato mokende kuro ne gi dak Tasia. Koro Tasia kono ema no yude e kanisa mar Pastor Mackenzie no. Mong'isa ni Pastor Mackenzie no e jatende mar kanisa. Mano biro ka mobiro gono riti mokawo nyaka nyathine mane an go maduong'. Giwacho ni ne gikawo wachne mayote kinde no nyaka chieng' mane ochak yud ringre ji e bungo ma Shakahola. No kan kawo ga gigo kaka gima lich ahinya nikech nang'e ni chieng' moro noduogo. Neno ka tek na kendo nanno ka lit na nikech ka en tuweyo kata et lemo to ng'ama duong'ie malemo ga nikech nyathi to en ng'at ma janyuol ne moting'o yien. Koro ne beto ka lit na to nyithindo matindo gi donge nyithindo gi dhi hinyre nikech nyathi en ng'ama kochopo kinde ka kinde to dwaro chiemo. Min gi medo ni Linda ne otelo dhi gi nyathine kata kamano noduoke bang' kinde moko. Koro wach ma no otimore na malich ahinya. Okawo oro na message isim. Ni mama an koro kendo kikichak iluonga ni nyathini. An bende okana luongi ni mama na kendo. Nyathina ma in kodono kihero kawo mondo bed nyathini ikaw to kihero wito tiwit okana chaka los kodi kendo be okani chak inena kendo. To weche go duto ne litna mapimo kata ni jowadwa moko to ne gitemo hoya ni mago gin weche nyithindo masani werigo obiro duoga. Aber ka gid kai kata ka chandora kodgi taneno gi e wang'a ber moloyo. Kuro gin mabor kuro kang'e kata gi ngima kata gisetho. Gidwaro duoko kaponi nyargi ne otho kendo ringre ne en achiel kuom mago mosekuny e bungu ma Shakahola kata pod ngima. Adwaga ni sirikal otemnae ang'eye ka nyathina no nigatie kosegi ni jok manotho ka. To mondo ayudie kata ng'at madikonya ayud kata transport mabende sama ji dhi Malindi. Abende adhiye kata kitimo DNA. To kawi remba mondo pimie kuom jok ma igolo kama thogo. Kiwacho ni Malindi kure ma kodhi to nyalo dhi ka Red Cross to penjo ka nyathino nitie kata ka onge. To yo ma dochop go kure ma wakwayo sirikal mondo konywa. Yo ma doyud go pesa bo chop mondo dhi omany nyathino. Wantiere gi geno ni jogo duto mabende owito johera magi Shakahola biro yudo duoko makende. Ka wadhi e nyasi mabende omako piny gi modiechieng' ma kawuono en King Charles kod jaode Camilla osedhi kawuono kaka kingi kod queen mar piny Ingereza. E nyasi mar tipo mano bagi Westminster Abbey mano Buckingham. Mire mar oganda no chopo bedo joneno ka Charles kod Camilla kaw kom duong' ayanga mano higni 70 tok nyasi makamano ne tim e par kingi ma Ingereza. Charles nobede kom loch tarik 8 dwe mar 9 higa mokalo tok tho mar min mare Queen Elizabeth mar 2. To kaka Simfros Okinda leronwa kit twech, kit faras kod kit dhano manochopo Buckingham no nyiso picha mar kido kod timbe anyuola joka kingi. Westminster Abbey. Wuoth mar arieya mochomo par kingi ma Buckingham e chakruok mar nyasi mar sidayanga King Charles mar 3 kod minode Queen Camilla Rosemary. Othimi manyam sungu miyuayo gi faras mar ochere ma yugi odhukno imane oting'o kingi kod Queen. Mire mar oganda no chano laini e genga paya ka gibedo joneno e nyasi ni mosebedi kibago ka chakre higa mar 1966. Motelo ne ma joben mopogore no pangore oko mar par kingi. Ogudu ko pie wigi kendo ka giting'o tiendgi malo gi piny kaka masin moswichi. Ei par kingi, wero bagi. Dhano tuere ka nyasi mar sidho kingi chakore ayanga.
nyasi mibago higni 70 tok nyasi maket gi ma manobagi higa mar 1953 kisidho mosenindo Queen Elizabeth mar 2. Ogudu mani kod ranyisi mar telo nosidhi ewi King Charles. Kamano en ogudu masani ni kod higni 360 mar St. Edwards. Kom manyasi molos gi mula en mano manolosi higa mar 1300 imane King obetie kisidhe. King Charles nokawo kom loch tarik 8 dwe mar 9 higa mar 2022. King Charles Philip Arthur George nonyuol tarik 14 dwe mar 11 higa mar 1948. Queen Camilla Rosemary Shan nonyuol tarik 17 dwe mar 7 higa mar 1947. King kod Queen notimo arus margi higa mar 2005. King Charles en Charles mar 3 e laini mar kawo kom loch. E chenro mar kawo telo e piny Ingeresa, to King Charles mar 3 komno biro dhi ne wuod King Charles mokwongo, Prince William. Tok Prince William, kom duong' mar King ma Ingeresa ochomo wuod Prince William mokwongo ma en Prince George of Wales. Simfros Okinda, Ramogi TV. Anyisi ni nene nyasi kanyero mabende omako wang' ji odiechieng' ma kawuono mano kanyero king'iyo kit twech kod chandruok mabende obedo. Hero kamana nyasi Fros kuom ripota machalo kod mano. Morris Juma Ogada janyahera iwacho ni weche go mag siasa ineno kasani dibed kabet dok piny. Awilo from Kamasi iwacho ni wuoro jokuoge makwalo Kamasi village mano e gwenge go makanya doto. Iwacho ni wayie kaka abari donjo no maler mano Pastor Mondi Otiche mar game onyenyore. Imoso kanyero jaodi Sara Atieno kod Owadu kabende Evans Oyuga Wasonga wuod Konge. Ero kamana hinya kuom ote mari e kind ote mudhuro mabende odonjonwa e kinde machalo kod amende. Wakaw mana yoyo machuoko waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sharpbakey.com. Masine mamalich mapokno neno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kick by katamatin. Kanyo to kende mora kabisa. Yuarwok e kind jot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyohera. You are mine. Yudohera. I miss you. I missed you too. Kod lalohera. Enough of your crap. Chunkachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma tielo marario mar Amolo. Kickby. Be Amolo biro yudo giko mamor. Nge to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Anabiro kae nikech ninyisa na gita. Miebro wuok kaka dwaro. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. On the 7th of May, I'm doing my 30 years in gospel celebration. And I want you to come with your village and come and join us as we celebrate 30 years in gospel. Not only that, we will be having a live recording of beautiful, beautiful songs with wonderful people that I have loved for a long time. People like Kambua, Joyce Omondi, Paul Clement, Celestine Donko, Evans Timam, Evelyn Mutua. It's going to be awesome. And I want to see you there. It's a beautiful time in the presence of God. Get your tickets on viewtickets.com or dial *487
#27#. And God bless you. Gesani koro wakelo ni siganda ma kende mabende wamenyo weche mag oula. Koth mabedo chwe medo kelo midhiero ne jodak alwora ma pi oula jochokore kendo ketho mwandu. Higa ka higa jodak moke kaunti ma Kisumu jadar kendo weyo miechegi kaluwore koda pek mar oula. Penjo en ni jodak timo ganang'o ka oula omonjogi. Millicent Adhiambo nowuotho e mier ma Nyakach kendo twak kod jodak mane olerone kaka oula joloko ngimagi. Konde dak bora mayudore kaunti ma Kisumu oula osemonjo udi kaachiel kod puothe. Dala ka wapuro ga to cham pok nowuok maber kaka guoga, but this time okethonwa cham maber wayuak sana. En pi manyalo teri nyaka ibed stable. Ochoponwa kae. Jodak dar ka giringo midhiero mar oula iga ka iga. Moko kuomgi kwangi yedhi eka giyud resruok. Jodak maluwa Nyakach osechiedho nade kod midhiero mar oula. Turfosa Ochieng kod Florence Anyango gin mine makatito ma osekedo kod oula kuom higni buora. Oula ni nyaka ted ka en oula mang'eny kochomo ndalo koth. Kochomo dwe mar Ang'wen to en pi mapong' ketho utewa, ketho gikewa. Ot ma kawuono mar adek mokwongo nogore piny, mar ariyo gore piny, mar adek ni be koro wathathni ga athatha to pod ng'ich donjo. Simba mar wuoyi maduong' mano gedo ne mar adek en be kech ogeda geda gi lo ka pi obiro to nyuowo. Ot mantie ne ot maredi to od wuora ne ot maredi nyaka nated ka kok nan dhako ma chunye tek mano wuok ni dhi tedo duna se wuok nikech thurwa ugenya kuchocho pok na neno pi machal pi maneno Nyakach. Gi kinde mano monja mok na ng'eyo to nyathi more menjo ka ywak no ywak no wad yo layo kuome to gi kinde no ne pod onge delight gi kata simo kata ang'o ne wan gi tach mikebe koka tiyo kibrit akete taya namanyo taya kata taya timre nade miya led yer ot ka to kana chung maketo tie nal munda lor to nanyumore e pi giga no kethore obed lewni obed ang'o nyaka mchele mana uso gi te mano notima kapuran ka kwara koro kagolo dala pod en the same. Midhiero mar oula masiko monjo gwenge maluwa Nyakach omiyo jodak ting' manyien. Sama oula omonjogi to chuno nyaka gidar gigegi giluwe wi mesni kendo tiyo kod mesni go kaka ng'ango mar nindo eka gires mwandugi kaachiel kod ngimagi. Samoro pong' kata gotieno ka ji nosenindo ibo yudo ka oketho nyaka kaka nyithindo nindo onge. Koro nyithindo iketo kata gimalo ewi kombe ok ginindi, gik moko ing'aw malo. Koro kaka chandruok dhi ka dhi nabedo gi paro mondo abed gi mesni moko mani malo kech ka koro wasedak ok wanyal dar. Sama koth biro aonge chunya kech ok ang'e nabro bedo nade. Gima konya joda ne loko hand hotel Katito koro ne en gi mesni madongo dongo koro mesa go kane wawe ohala ka ohala nopodho to mesni gan kode e ot koro kirit nu kang opong' isepenga chuth ipenga gik manyalo kethore. Oula bende ok ong'wono ne jamni, cham, mwandu mag ohala kod kata ute minyaga manie mier. Macho mar Ang'wen ma koro nchwa gero koa piny. Igero choto kichiewo gokinyi ka pi opong' to yudo kosenyumore kumidwa dhi e be onge. Kiwuotho e chiro ka ibo yudo ka ji ogondiri madongo dongo nikech pigno odonjo moketh gi duka. Asego oula matinda nacho no wang'e ka Nyasaye omiya ngima ma ochopo kura ka kuro chopo to wang'e ni aninde oda moko ati mang'owa
ok adhi go kura. Ewi lal maula medo kelo ne jodak maluwa Nyakach, oula bende pogo anyuola masiko ringo kuonde ka kuonde ka gimanyo resruok. Osehinyo wa momiyo kata nyithindo ok dwa dak e dala. Apani kuneno simdika to uneno ka pi onyuogi to lor dhoudi. Tiende ni koro ng'ato ok nyal gombo bedo kanyo. Ogombo ni obed kata kapango. Gin e boma. Ko rumo makoro koto makoro piny koto ni koka gitime nat. Giduogo. Koro mano maisha matek. Turufosa jiwo mon wetene majaweyo joutegi e kinde maula omonjo ji. Ok inyal ng'acho ne jaodi gik moko te. Dak inyuomo gi miriambo. Koro mine owewe chuogi ne wach pi. Gidaga solution eming'i. Nitiere kaka weche mag pi gichalo. Gik moko emok ikete box. Ket gik moko e gik plastik. Maka pi opoi tibro yudo kireso moko. Kech besen bro tankni ni gi gik moko e iye kapok onimo. Kech pi en gi ndalone. Kaka koro chando wa ndalone to ndalo moonge to be piny bera wadaka daka maber. Gikwayo piny owacho mondo yud yore mag tieko midhiero mar oula mainyogi iga ka iga. Kane ginyalo konyowa to gibarnwa pigni. Ginyalo gole wang' kalabat kanyo, kalabat maduong' no to gimanye kama ginyalo tere. Osehinyo wa ndalo mang'eny. Koro kata ka ng'ato miyi kony no gedoni to kiny pi pod biro ketho. Afadhali omini piyo mondo piyo kadhi to donj kama pi nyalo donje to uyud kaka umbe unyalo loso gikeu. Kalure kod midhiero mar oula no, apisas mag piny owacho e kaunti ma Kisumu osechako chenro mar nono lal ma jopiny oseyudo kod manyo yore mag resogi. Chenro makamano bende yango ni e thuolo mar jumbe 2 kende ji ma ok tin ni 12,500 pi osedaro e kaunti ma Kisumu. Kinde duto ipako koth ni wuon chiemo. Kata kamano, midhiero mar oula mikelo kod koth mosebedo kaburore pacho ka to siko kelo lal mawiyo yugno ne jodak malworani. Ywagi maduong' en ni mondo sirikal obar wang' oula kokalo kuom odundu moger e yo mowinjore mondo giyud konyruok mochwere ma ok ni kiny ka kiny pi ywerogi gidar giweyo mier gunda kata mwandu gikethore matamre gi nono. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Katito, Kisumu County. Jalup ruoth e gweng' ma Komolo kar chung' od bura ma Alego Usonga ochako chenro mar siro mond liete kod nyithi kiye. Felix Orwenyo wacho ni otiyo kod kombe kaka ruoth mar manyo josamaria ma bende nyalo konye e reso joma ng'awo e alwora mare. Kano chiwo chiemb konye ne mond liete e apis mare Mamudume, Orwenyo olero ni chal marach mar uchumi kod midhiero mamako mond liete emano chwale mondo ochak chenro no ahinya to e kinde ma midhusi mar corona no monjo ganda. Jothurwa kama ne wantiere gimiluongo ni ungang'ano ne en gima ok wanyal neno e ngima. Gimiluongo ni mo ma dhako tedo ga alot kata tedo godo ngano no ok wanyal yudo. Wachiemo. Kisetedo chapat, nyithindo konyore. Wan ka achiel kod nyithindo makiye to nyithiwa gi okonyo. Jatandwa ni manyonwa yore te kata nyithindo nitiere mochunye gombo mana ni mondo okony mondo dogo dhi osom. Waneno kuome ber, waneno kuome mor. Nyaka chak yudo pokni an gi lokruok maduong' kendo aseng'e maber Nyasaye ritowa ga dwe ka dwe. Wan gi target nitie gima mwadhi yudo. Moloyo kaka nyocha wan chien kucha ka onge gima ne wayudo. Kendo agone erokamano Nyasaye mondo mi pod odonji e chunye kaachiel gi tich motiyo kuom ndalo motiyo ni omed paro ji mondo mi kaka chunye dwaro mondo mi ji orom kare omed mondo bed kare. Project ni ok oyud kony kuom migawo moro amora bato kuom jogo ma jokomolo mane wawuoyogo mondo mi owinjie shida mar mond liete mane i Komolo sub location. Dwe ka dwe wachiwo kony ne mine 21 mag mo, unga ngano, skar kaachiel gi sabun. Support ne aparo ni konyo mine gi nyaka dwe rum kedo. Koro awa medo mna encourage jogo ma ok i Komolo sub location ka ne tabu ma mon liete ngo i Komolo ka iduong ma ko kwanywa komnan mondo mi wakonygi to
to ok nyal bedo maber to okoromo mon liete mani Komolo sub location okalo 200 to mwasebedo kwa support gin mna 21 koro pod agolo mna kwayo ng'ata man Komolo ka kony michiwo to bedo mna sabun to kama makon chiliel to makon chiliel. Lipodno bende chak teroa e yweyo wa machielo kata kamano kapok wadhi antiere koda moko kuom ote magi kaka Martin Ochieng lago kawuok Rweya iwacho ni yudo weche manyien e yo makare. Ochieng owiyo mar Kisiana boda ibende wacho ni luwo weche manyien. Maxwell Vanla kod story watching live from Awendo iwacho ni mit maratari ka intiere kimoso jopuonje mag St Augustine Secondary School. Abenda neni maler kantiere kanye mach man Ezekiel bende iwacho ni Ezekiel bende oyiene mondo yaw kanisa mare mano penjo. Kalvo mar Usenge amor gi rweko mar King Charles mano mar adek. Shadrack Ogara kantiere Nyoniang kwa Bwai waneno Ramogi TV maler iwacho ni ntiere gowadu Kelvin e gwenge weko mag Katito. Habari tucho maler kabisa iwacho ni ntiere kanyo kod Glens Andiwo, Silas Onditi, Susan Minsami kachiel koda min mzee kod nyar Western duto kuluwo godo weche manyero kamana inya Asin Kevin Wood kamine kuom ote marinoero. Kikidi mabor waduogo gi weche mag tuke. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chiegni anabiro kolo gimora mora kuomi nyaka ngimani. Ano canvas undara. Eka mondo anadhiali kai. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Sinema malich mapok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I missed you too. Kod lalo hera. Enough of your trap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma tielo mar ariyo mar Amolo. Kik bai. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno mino ngonifu mdagumor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morlilo kuma itire no kako. Kama sana kumugazwa nketando. Koma vitu na nirea. Mangani Ramogi nyarnyakach. Nungani kolo smita. Etum dagmor. Geso kangeso sangwen tieno. Mana e Ramogi TV.
E weche tuke Elni Alfred Cheruyot ma kaunti ma Elgeyo Marakwet e jaloch ng'we kinda mar kilomita 21 mano mar reso kar dak ne omoro e bungu mar Ruma National Park kaunti ma Homa Bay. Kaka jafwambo weche marwa Alia Beach lero, Karen Cheptoek Ngetich bende nowuok jaloch e korka joma mine e ng'wech makamano. Alfred